that to work out. Ndalo mang'eny gige Nyasaye ok dhi maber. To nitie oganda moro motimo ne Nyasaye gigo. Emomiyo kawuono somo mokwongo anyalo duoke chien matin. When Jesus had been crucified, died, and they missed Jesus at the gravesite, the disciples were worried. Ne gin gi luoro kabisa, jolup Yesu ne gi luoro. To luoro mane gin go nogologi modhi opandogi e ot ma giloro dhoot. Nikech ne ging'eyo gima dhi timore environment without Jesus. They were fearful about what would happen to them without Jesus. Ukang'eyo how secure you are when you feel to be around Jesus. When you feel to be covered by the love of God. Luoro nomako jolup Yesu. Ngima gi ne onge thuolo maber. They were worried about so many things, to the extent of locking the doors from inside for the fear of the insecurity. How many times do you feel insecure when you fail to respond to the call given to you by God? How many times do you feel insecure when we fail to do the needful as a Christian in our faith? Do we feel what is not going on as our responsibility as Christians? What is the fear in you? Luoro mane ma ingo? Bende no luoro moro manie ngimani nikech pok iyie timo dwach Nyasaye makare. Jolup Yesu ne paro ni gin mane gi disappointed because they handed Jesus to them. That's why when Jesus realized the fears, kane Yesu ofwenyo luoro ma jowetene ne nigo, nobiro in the spirit momuomo korot, and he stood before them and said, "Peace be with you." Jowetena, the reason as to why gimomiyo ok walam Nyasaye ka wan gi kwe, mok walam Nyasaye gi chir, waonge kod kwe e chunywa. The reason as to why we are not serving God from our hearts, we are not peaceful in ourselves. We don't have that peace that propagates our strength and will to the service of God. Inang'o machando chunyu mulilamo Nyasaye maber? En tuo, en gik ma ji wacho kuomi, en law ma anyuola lawigo, koso gin gik misekale kaka dhano, koso dobedi kech menindo pile dala, dobedi poverty. Ang'o momiyo onge kod kwe as you serve God? Everybody in the capacity mwalamo go Nyasaye nyaka yude gimoro matami lemo seche moko. En paro makata kubironi, en paro makata kodonje chunyi, gin gik moko makata kiparo, you feel you have rejected God, you feel you have no strength, and some of them drains us completely. Dear friends, Jesus offered peace at his resurrection, and this is what we must offer to the world. The first reading of today, after the peace was given to the disciples, they came out of the house now to serve. Samano se mingi kwe manegi koso negi yao dhoudi magichako lando wach Nyasaye. Kendo muma wacho niya, sama negi lando wach Nyasaye, ji mang'eny nolokore moyie kuom Nyasaye. Kendo inyiso ni oganda mathoth notice as they were renewing their faith. When they opened the doors to go out and respond to their calling, so many people were baptized. They evangelized the people of God. People believed in God. Today, I want us to pray against the locked doors of our hearts that cannot respond to the call in us. Walimuru ne yore gik molorore chunywa, gik motamo wuotho ne Nyasaye. En ang'o molorore ngimani? Ang'o mokawo thuolo mar Nyasaye ngimani? Sama ineno kok itine Nyasaye maber, nitie gimotami timo gino. These are the things that are blocking us. They are keeping us locked away from our services. Ini paro na ng'o moni bedo jakristo motegno. Ang'o moni chamo sakramit. Ang'o moni yudo batiso. Ang'o moni yudo confirmation. Kok en twech kata ot ma jachino loro nie. Gik matami bedo gi thuolo to respond to God is the calling might not answer. Today again, as we realize that the disciples are gathering together, gik mane giyalo nochoko ji nyaka modhier, nyaka morang. Weche mane giyalo no ken mar joma riek. Noyalo nyaka ne jomodhier, nyaka mond liete, nyaka jomofuwo mocha. Sama ne joto chokore mobedo kamoro achiel, joma wach nochwoyo, noringo makoro dhi kelo gik mane gin mode miere, nikelo tichoko, to gigo nipogo jomodhier, mond liete, nyithi kiye, the less fortunate people in our families, those who are going without food. What they gathered, they were distributing to the needy. Koro soma kawuono jolup Yesu koro wacho niya, ok wanyal dhi mbele gi pogo chiemo ni.
Jogi osebedo mang'eny, chiemo mosemiwa. Okwayieru jomoko. Let us take about 7 men of good reputation to take the responsibility of distributing the food that we have collected to the needy, to the poor people. And that's why they chose these people that we had today. One of them was Stephen, Nicanor. You can mention them. They collected men. And every man who was chosen had a character and orientation of faith that qualified the person to be allowed. Ipandang Yesu biye kanisa ka. Nodo yero ja Kristo somoro menya loketo mwandu jo modhiere lwete. Kakoro gweth kende manu gwethi molo wadu pogo miyo wadu nindo kech dala. Nyasaye nyalo gwethi melonga de dala. Dako segolo ngane dhier. Nyasaye nyalo timo nigi moko timo kata na nyuondi. Dako setami gola nyuondi ne gigo. People are still suffering in our families, in our communities. Yet we are to be chosen among the 7 to distribute to the poor equally so that a share may be found by each according to their needs. Have you been worthy enough in distribution that God can choose you among the 7 to be responsible for the giving out responsibly? Binya lo yiri. Kakoro katoganda momiyo ganda jomodhier nyangi pogo ne kiye. Nyakange wanyi gorogo chimo. Moko nyalo kata kao bando maler mawil gi mari motope ot kakinyi dipoge kata kamoro. Ipani gik masechomo kwa timo moni jowetewa ngima wasechomo kwa seyiero be Nyasaye nyalo yie kodwa e chandruok jomoko. And that's why for them to have found the 7 they prayed, let us pray and choose 7 of good reputation. The Bible says in those days when the disciples were increasing in number, which managi wacho no keloji. You watch in the Hellenized murmured against the Hebrews. Now they were wondering, and the 12 summoned the body of the disciples and said, it is not right that we should give up in preaching the word and serve tables. Therefore, brethren, pick out from among you 7 men of good repute. 7. Pick among you. Onge kama ngat mabro golo dhier biro wuoke nyaka wuoge kindu. Onge kama ngat mabro golo kwe mangato yuaho e ngato no gol kamoro ine manyaka mi ngato kwe. The disciples say, choose amongst you. Dear friends, we are challenged today. Kakoro wan mwadake piny wan gik moro mapoga to jipod nindo kech. Wan mwadake piny wan gik moro mondo cham gi jite jipod nindo kech. How and when will Jesus trust and believe in us? Kakoro sani mutami tene. You can have it excess in your house and eat it and keep and say this is for breakfast when someone is lacking even for supper. You can eat and keep in the drawer and say this I'll have in my evening with uji, while someone has not even seen lunch with his eyes. We are the people to distribute to the needy. Be responsible, Christian. Don't run away from your responsibility. We are called to be together as the disciples of Jesus. So let us our togetherness. Wale muru ni bedo wa machiel kaka jo Kristus ni. Obed geno ne joma onge geno. Obed kwe ne joma onge kwe. Obed chang ne joma dwaro chang. Yesu wacho kawuono evanjili ni kiyie kuoma tibiro timo gik madongo molo kata matimo nikech kadhi kawuora to ng'at moyie kuoma biro miyo teko. Jesus is promising power, strength, ability to those who will believe in him on earth, that they will do as many things like Jesus did. Why don't you allow Jesus to empower you for the widows in the society? Can't you open your heart to Jesus to bless you not for only what you need, even for others as the messenger of Christ? Kwa mondo mi moloyo meki midwaro to miye nyaka mek jomodhier, joma tuo, joma onge chiemo, joma riyo nego, joma wuotho duk. Nyasaye nyalo mi mekgi because God trusts you. To kakoro kata medake dala manindo kech tiloro dot gi full nyakodhiambo. Chiemo to in go out. How will you be trusted with the disciples for the distribution? May we reform today, dear friends of Christ. The gospel is calling to us, all of us, that let us come together, believe in Jesus, know Jesus, love Jesus. Philip, you don't know me. Thomas, you don't know where I'm going to. Have you known Jesus?
Do you know where Jesus is going to? Do you know that he has gone to prepare for your place as a friend? Koro watimuru time ng'uono manyalo miyo walu bang' Yesu kumodhiye. Bed gi chuny minyalo luwo bang' Yesu. Chuny ma in go obed chuny minyalo luwo kuma Yesu dhitie. Thoma nowacho ni kuma onyiso Thoma ni kuma dhiye gi joyuteni. Ni kuma dhiye un bende ubiro bire. Thoma nopenjo nyiswa kuma idhiye. Gima nyalo terowa kuma Yesu nitie en chuny ng'ato. So think about whom you are. It is reflected in your heart. The type of a person you are. Wek sungo nyiego ma in go. Wek sungo ichrach ma in go. Wek sungo mirima ma in go. Wek sungo weche madongo ma in go. Sungo teko Nyasaye man kuomi manyalo mi bed jatich Nyasaye e dwaro mar joge manie piny. The second reading says this: in our hearts, let us give reference to Christ, who was rejected by people. The stone rejected, becoming the cornerstone. He will uplift you. Jesus is a rock. Katajua sikyo kumumuk rock no. Mondo gichok kuomi. Believe in Jesus. Trust in Jesus. Follow in Jesus through Christ our Lord.